ka CDF committee otiyogo maber, to skunde wa Kenya ka nyalo gerore kamora mora. Mok ni ka in Turkana to skunde ni okoger. Kok ni ka in Nyanza to skunde okoger. Skunde nyalo gerore kendo nyithindwa nyalo yudo kaka gisomo maber. Kochopo korka basari ma CDF samoro chiwo. Ka en ni jo CDF committee otiyo gi pesa no maber, nyithindwa mok nyal bro bedo ni yudo basari e yo makare. Koro an kaka mjumbe luoro na en ni pesa ni kik dog ni koro keto sirikal mar central government. Nikech kodog kucha mondo jo piny duto oyude, mondo jo gwenge duto oyude, nyalo bedo matek. Kendo wanyalo yudo ni pesa tendre kuonde moko tok chop kuonde moko. To ka county government magin 47 momako kuonde duto de yud pesa ni migi tigo e yo makare. To en adier ni dongruok nyalo medre e counties wa. Mbaka mar CDF ni kata ng'amane ne jatend migawo mar jo tije piny kata Attorney General machon bende ni Justin Muturi. Justin Muturi bende no wuoye wachni. Mae gima no wacho Justin Muturi mondo watangane gima wacho wa mbui. No ndike gi dongere to makmana wacho ni CDF ni nyayo mibadhi en gima oko chikore gi ratiro gi chike kende na taro mar katiba. To wacho ni mae ndiye CDF ni en mana gima konyo jo od bura medo mwandu gi giwegi gi familia magi gi joge gima tiyo negi omiyo nego gole. Mane gima Muturi wacho. Adwa ni moda wach ni mujumbe